Kaluwore kod paro mar chik mar iko omenda ni endi, to be isekawo thuolo mar ng'iye achiel kachiel mar ng'iye to ang'o moting'o kapok osom budget ma higa ni endi e juma manyien? Ya, an gi nyinga iluonga ni James Omotegno, an achiel kuom jodak ma Homa Bay. Paro mar chik ni kuma ohinyogo jopiny en wach mar somo mag nyithindo. King'iyo wach mar penj, ineno ka pesa penj ogol, jonyuol ok omor gi kes machal kamano. Nikech ineno ka jopuonj moko ka advantage, gibro ibo yudo ka jopuonj moko juogo e siling 6,000, moko juogo e siling 10,000. To king'iyo malo ka sirikal nosegolo pesa mar machulo penj. King'iyo paro mar ariyo mar fertilizer, ineno ka production marwa mar fertilizer ne en mar cham ne ni malo. Nikech mbolea mane sirikal miyowa man wakawo gi nengo mayot. Koro nakwayo ni mondo giduoke program no, sirikal kik chung program no. King'iyo agrovet magwa man wan go machiegni, mbolea giuse bei ma mopo matek. To natemo kwayo wabunge ni gikelnwa public participation mar budget ni, wan be wang'iye kaka jodak ma Homa Bay. Kik timre kaka manotimore Migori mipojo piny dakika mogik ni wadhi wakaw paro ma kombe ne nono kamacha. Kapok ochopo tarik 14, kelnwa uru paro mondo wan be wagol e pachwa. Yeah. Erokamano ahinya, Cleophas Oluoch. Mano mana moko kuom paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay kanigo kiwinjo ka thothgi wacho ni nyaka sani endi pok giyudo ni to Homa Bay kaunti kaendi ibiro kawe pach jopiny kaluwore kod paro ma chik mar iko omenda ni winjo karang'o ka winjo ka gidwaro ni mondo kapok jatend migawo mar omenda John Mbadi odhi e bunge tarik 12 mano juma manyien mondo mi osom koro ayanga budget mar iko omenda mar 2025 2026. Ber ka jodak ma Homa Bay kaendi bende yudo thuolo mar golo pachgi achiel kachiel ewi gigo eko madigombi ni obed e budget no endo, kata golo pachgi ni to gin ang'o gini manyalo hinyo jopiny kata nyalo konyo e bero ngima jopiny ka idhi som ayanga budget mar iko omenda no. Cleophas, ka ionge penjo to abiro miyi thuolo madhi achiel kachiel mondo idhi nyime kod twak kod jolony man e studio kanyo endo ka wato wang'iyo ni to Homa Bay County wacho ang'o kaluwore kod weche manyien mantie ma pod waluwo e mesa marwa koni endi, Cleophas Oluoch. Kamano ahinya, Ali Abich, kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono kaachiel koda kelonwa pach jopiny e kaunti ma Homa Bay. Mondo imany weche mamoko manyien ma bende biro kawuok e kaunti ma Homa Bay.